Murenya kora mgajoan geno ni rio makare ka en sachiel mamidiambo chenro en duol wantiro kang mokwongo kamwakeloni weche go manyena mago motuche pacho ka gwenge wato kod bombe wa parni ka en chieng tich ariyo kamanya kora mgajoan en chenro mar duol mabiro ni nyadi rio mariang bed kanyo chaso dia mabende ang bed giwendo ne Dr. Dundo mangne gingo weche go kod rutaya bangti chenro kala twak no bai Weche mwami record is broke master beat like keep here 65.71.6 61 actually Isiolo should be top of Baringo and then it's Baringo and Meru report mar NCIC nyiso ni moko counties bedo gitulo banyiero jochiw thieth e county ma Homa Bay ochungo ng'anyo margi mosiro thieth e county no nengo ngima omedo ridore gi 7.1 mano kaluwore gi nonro mar piny owacho. Machegni nyakoro mgajonge chenro mar duol nyinga Lydia Okeyo kaja loko marwa en Elizabeth Otieno bed kodwa are chakruok nyaka giko kendo bet thuolo matudri kodwa leo mar ote machok menari adeka uchiel nono bende wantiere kache mbui mano kanyo Ramogi TV mabende ntiere Facebook live kanyo mabende nyalo luwe wechegi achiel kod achiel machegni kwacha gi mago mutende kod wechego mag siasa jalar kom nyatende piny Kenya gi otiko mar Odinga singone joket ni telo mare biro ketelwa ne ohala Raila kod jalup ne Martha Karua romo gi joket mwandu go e bore ruok mar midendo ni European Business Council kama no ewi agenda mag tego hala yeno ma dwe maraboro where civil servants are themselves directors owning businesses which are in the private sector. A contradiction of its kind. And we are going to this the work permits in the country. I know this, but I want to give you assurance that we're going to address these issues, make it easier for investors and workers or companies which have invested in this country to receive work permits as quickly as possible. Also, the startups, registration of new companies in the country, we are going to make it much easier. This rule of law question cuts across everything, including ease of doing business, including delays in licensing. I think it's the elephant in the room. And they definitely will be massive. There will be massive political will. We've been before, we went into government under President Kibaki in 2002. The government demonstrated political will, and Kenyans rose up in their thousands to support the government, because it's something you can't do without support from the masses. sana. Lakini si unajua vile watu wengine wanapenda kuongeza shughuli
hapa. Nilipata the full story hapa kwa kupitia Citizen Digital. Wewe unaweza kupata hii app pia. Usikuoleshe. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pesticides are made of synthetic toxins, extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Anakuwa imiwa teko, marakale gimora murama ntie ngimawa. Tono kabiti mo tich manjore. Okay, teach marach. To teach mateka hinya. Obo ketongimani kama teka. Mateke makelo ga mundu mada. Kama no aditi. Kuro in kinindo ikitandani. Ibro neno gimabo timo. Sani winjo mana tapki. Sani koro ngama longo kuomien mana tapki kende. Ano kidwa winjo wach na bihan. Iga bich jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mi mibadhi no ka wasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakungo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matuya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo ni kenowa en Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Weche manyien na mago moche pacho ka kod pinje mako kama ni maintiere channel ka Facebook kwa Twitter wacho kanyo neno Ramogi kare ka engineer Lazaro Kanyambok bende wacho kanyo ndiero iche mona no komedre kata kamano juma bende koro piny Kenya yiero no madwe maraboro metudi kodwa elayo maro machokari adeka uchiela no bende wantiere kanyo mbui Facebook live kamnyalo yude weche gi achiel kwa dhi mbele nyakona mgajwangu kelo keto kanyakla mondo obed motang' e kinde yiro timbe makelo tudo SSC patolipota ama patuka nyalo neno tu yiro madu mabiro jafo Walter Nyambaga mar wachno Duol muchung'ne kod kelo Uganda jo kanyakla NCSC kotel Reverend Samuel Kobia ochero lot moyedhi mayang ni counties bura idek bedo tule kid mag yedong ka ok mar tiro gigo manyalo kelo kwe. No NCSC wacho ni counties man kod malo manyalo bedo kod mag yiero county man kod malo 80.84 na man kod atal malo 80.84 Kericho man kod atal malo 7.2 Kisumu man kod atal malo 75.76 Mumbai man kod atal malo 71.88 e counties kod atal malo manyalo bedo kod tulo mag yiero mokelo kanyakla county mar Narok man kod 74.32
Marsabit man kod 63.24, Laikipia man kod 65.6, Baringo man kod 61, Isiolo man kod 64.8, Meru man kod 61.4, Kachiel kod Bomet man kod 57.7. Gigo manyalo chwalo ywaruok kendo nyuolo tulo bende yango kamago gin deko lando duoko yiero, weche mag athuye, weche miriambo, obila kotiyo kod teko mathoth kuom jopiny, noyo yiero kachiel kod kuom agombolo. Kata kamano NCSU nyiso geno ni pod inyal geng' tulo ma kamago kokalo neno ni duol matayo yiero IEBC obago yiero e yor adiera kendo thuolo, lando duoko kapok odeko, tiyo kanyakla kod riwruoge mamoko, tiyo machiegni kod apisas mandiko duond buche mag siasa, kawo chik ne jok mobuono chik mag yiero. Ka bende doho dwaro ni mondo dhi nyime kod yalo buche mapiyo mag ng'ur bang' yiero. Bad migawo mar obila bende ni kod ting' mare mar tiego obila timo nonro mapiyo, ng'uko ngufu mathoth kuom jopiny. Ka bende Nakada, ma en duol makedo kod yedhe mamero ji, owinjore oked kod kuong' moko ma ok opwodhi kachiel kod yedhe moko mamero ji. NCSU wacho ni ute mag fwambo nyaka chwal lendo e yor adiera kendo puonjo jopiny e wi ber mag kwe. Duol mandiko buche mag siasa kod bad migawo mar obila sigo mar neno ni kwe obet yiero. My clients, the political parties and politicians, are part of the business of elections, and probably the most likely people to cause or to be involved in the breach of peace that we so much desire as a country, and therefore it's great to continue working with NCA and to see how best this election will be peaceful and will be free of any violence, and we'll be assured that every person who wants to participate has an opportunity to participate. Bad migawo mar ofwamb kich DCI, duol matayo yiero IEBC kod riwruoge kanise mag fwambo okwamo wi kanyakla mar Eloit oganda kuom rach mag tulo. Every 5 years we are treated to heightened tensions, threats of violence, hate speech and political vitriol that threatens to throw us into violence. It is in this threat that we live under what we now know as month of elections. The roadmap that we launched in December 2020 to really guide us and give us a very clear way towards the elections bila norma focus 2022. Salama ukiangalia ni 6 ziko high risk kabisa. Have adequate strategy which emphasize multi-approach and which we have want to assure the citizens of the Republic of Kenya that the 2022 general elections shall be delivered peacefully. NCIC ojojo Kenya mondo nyamana kwe motelo ni yiero maduong'. Duolno ojojo Kenya mondo beda kicha kod kuonde matulo kata koko nyalo nenoe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mwajo kwa kitu tenge magoma kata kapolo ahinya to motudre kod jog moda kidierwa man nigi ng'ol oyudo riwruok mar jogo man gi ng'ol kod mamoko makedo ne ratiro magi dwaro ni tim lokruoge moko mar ariya mabiro neno ni ok oket gi tenge e chenro mar yiero ma idhi bagi e pachoka. Yiero medo kayo IEBC keto hikruok mogi yiero no man ng'ol yo pod nitie riwruok mar consortium of the persons in CDPOK koyore kumano midendo ni Action Network for the Disabled oyuaga hinya chal mar kuonde goyo mbule pachoka kakoro to gido duol matayo yiero IEBC oket na gilwasi makare goyo mbulu kuonde ma goyo kura osebedo ng'ato nyalo chopo e yo maber ka man gi ng'ol ma iyudo ka wuotho gi okwache jomoko wuotho gi nitiere jogo mantiere e ndiga tiyudo ka mondo mi gichop kuonde goyo kura go bedo matek.
IBC wahakikisha kwamba siku ile ya upigaji kura walemavu wote kupiga kura kwa njia ya kwamba watahakikisha kwamba vile vyombo vya upigaji kura vinaweza kuwa na njia mbadala, tuseme kama viduta, ukipenda breli, ukipenda pia ziwe na zile zinaitwa piktogramu, ili kuwezesha watu wanaoishi na ulemavu wa akili tahira waweze kupiga kura. Pili, waweze kuhakikisha kwamba wale wanaitwa deaf blind katika yale maandishi yanaitwa kwa kimombo tactile imeweza kuwezeshwa. Don buche mapacho ka bende koro kwa mondo chiu thuolo mawinjore ne jok mane ging'ole campaign mage. The office of the registrar of political parties to ensure that the realization of the provisions of Article 90 of the Constitution of Kenya to ensure persons with disability are nominated to the national and county assemblies through the party nomination lists. Wakwayo jotend party mopogore opogore gi mondo giketwa e party gi kama gidhi campaign, wambe gidhi gi campaign gi jo ma jo siasa gi. Riwruogno jiwo piny owacho mabiro mondo mi obi opare jogo man kod ng'ol e seche mibiro yie jotenda migepe kod jogo motelo ne duol kod apise mopogore opogore e pacho ka. Yiero setim ibiro wal jogo mabiro bete komba mawakilisha jowagi e bunge, senate kod county assembly. Jowa nigi alo, jowa nitiere man gi experience kendo nitiere motijegi kendo gin gi thuolo. Kata kamano yiero kod welo mitiyo mane gi ng'ol mawuondre ka koro gidwaro si mondo manolo jogo mamiyo lemo ka bende gin ng'ol koso oyo. Kaka nosetimre higni mokalo yiero mar elvario gapar gabiriyo joma ok rong'onde nomi thuolo mar wakilisha joma rong'onde. Tunajua ya kwamba wale vyama vingi vya kisiasa mwaka wa 2017 waliweza kuchezea walemavu shere, ndiposa tukapata walemavu gushi, na pili tukapata kaunti 17 hazikuwa na wakilishi watu wanaoishi na ulemavu. Migao maromendo sepogo bilion na prayo koda uchiel mar pok maromre maromenda ne srikande magwenge hiko menda ne. Ka kaunti zo jiw mondo olos yore gi mag loso menda mondo konygi e dongruok. Romo mar debe migepe mang'iyo weche mag budget Intergovernmental Budget and Economic Council manotelie kod jalup jatenda piny William Ruto e mare mano makare migao maromendo wachni praworo kod modong gi kod pog. Ruto nowacho ni onego mapio mondo nono e buche modong e od buche mag counties kata maloka uchiel mag yoting'o weche mag pension. Of its full potential tremendously limits opportunities for growth in the counties. Henceforth, the counties will be advised by the controller of budget to the extent to which they can budget for on source of revenue funding. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story. Wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed of all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyogi gi migepe mochung'ne omenda. Chieng' nyasi mar Madaraka tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022 odhi bedo rakruok e kind madongo Maya biro rakore gi AFC Leopards achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod powered by shabiki.com. En injili maler maber. Kendo ma okwe ng'ato no. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyako Kitmo, Jilo Jamaka, kod Ken the DJ. Yae, injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 itero injili kalo. Angoma wa yudo ka thum maliet romo gi miel maliet. Oya shake body. Yud mae twak marowere. Hello, news of the gender. Start with what you have, with what you don't have. Kikelo kod jolony mero. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Pok bunde ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be ka nyalo kaka goro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebedo industry for so long. Los kodgi penj gi ni adwa loso nade. Kiki mar pok talent by Jenkins angwen nyaka adek mar okinyi kita an Sharon Onao. Machiegni kendo nyakora mga jongero kamano kuom kete mana kaira mogiti. Piny Kenya chieng' makinya ditone daraka e palpo ma Uhuru Gadi. Kamano en mare gi ke bwo telo no mare. To Uhuru osedach nade e telo mare kor kayore mag dongruok. Wagoyo turbina mar rango chenro makamago. Dweche 2 kende bang' lande kaka jaloch e yiero maduong' ma higa 2013. Tarik 1 dwe mar auchiel 2013 Uhuru Kenyatta donjo e nyasi mar Madaraka mare mokwongo kaka jatend piny ka en kod lek mag dongruok mogombo chopo ne jo Kenya e kinde telo mare. Uhuru Kenyatta chako kinge mag neno ogoyo kanko kod achiel mar oganda. Tunataka tufanye
kazi pamoja nanyi. Tushirikiane tukijua ya kwamba sisi hatuna mashindano. Ile ambayo inatakikana ni tuungane mikono tuhudumie wa Kenya. Gin pek mage manoyudo e tielo mokwongo mare mar telo. Political division nodwa bedo sana. Koro ing'eni pogruok mar kisiasa ni nodirail dongruok mar piny. Mono gima nyalo wachno notimo 2013 kanyo nyaka 2017. Bang' ma giriwore gi Raila to koro gik moko duogo pogore. Mondo ket mopuch mar chopo dongruok diye madito manyalo kongima. Kenyans, that in the coming days we will ensure the conclusion. Kenya no yango misi ang'wen madito mane otese ni the big five opama pinjo mare ne deluwo. Telo maduro no chako telo 2013 noketo misini mawanyalo wacho ne goma no gi agenda ang'wen miluongo ni big four. Kendo king'iyo mosatimo madongo mosatimo osaluwo laino. Bang' keto kengego, jatend piny Uhuru Kenyatta ne ochako keto e tim chenro mage. Dwaro en mar loko chutho chal mar piny Kenya. Magi ne oting'o ket mag apeyni, pewe ndege, dho wedhe, yewni, kembe e kind mamoko. Mondo ket tudruok kod ohala e kind pinje, Uhuru ne ochako dho wedhe koting'o dho ma Kisumu, kata mana ka dho Nam Chumbi. Gedono oketo malo nyadhi mar piny Kenya e kind pinje mamoko mag Afrika ma Ugwe. Onge gima ber mogik ka piny ni nigi wath omiyo kadho iloka cha inyalo ting'o giri moro igol ka iter loka cha, to inyalo gomo gimoro loka cha mikel koni, to gimikelo koni inyalo golo koni miter kamoro e piny moro maonge ang'o, maonge wath. Koro bedonwa gi wath maber kaka Kenya en gima ber mogik ne ohala. Nikech koro gima wanyalo wacho ni gi dho kisungu ni miyo Kenya bedo strategic. Pewe ndeke bende ne okowe chien mondo jiw yuto mar Kenya kokalo kuom welo ma jolimbe. Airport en gima connect pinje mabor. To advantage ma gino nego en ni onyalo miyo ji ng'eyo gima ntiere e pinywa. Jokma jolimbe iyudo ni kata Europe kata nyalo wuok kata tundo Dubai, to ka wuok Dubai ta muda chiwo singo mar madaraka mar kwongo. Chiro kambi mar riba tax boma ma Eldoret mondo chug tich ne jopur kod je matiyo e kambi. Bema chiwne gi omenda mar jogi. To kinde mane sirkal obiro bailout mar be wanya wacho ni osakonyo kambe gi kabisa. Nikech ngeni kambe gi lwar nikech mane wuok makoro cartel ng'owa ne import mag sukari ng'o e Kenya. To magi no dhio stop. Kata obedo ni moko kuom jopiny neno dongruok mar pinje mosagerore osadhi direction mar toll nikech PPP, nikech iyudo ka sirikal onge pesa manyalo gero godo nderni madongo gi, to nderni gi dwarore. Koro ipinjo ni to were kaka wadhi yudo pesa migero go nderni gi. Koro emomiyo ni PPP gi osebedo model mitiyo go e pinje maoko sana. Mondo ne ni piny Kenya obedo gi chiemo kaka achiel kuom chopo mise mage mag dongruok, Uhuru bende ne ochodore ne yewni mondo jiw pur e kuoyo pi e puothe. E kinde mane Kenya loch kuom dwaro maduong' ne kedo gi tuoche mondo ne ochop lek mar Kenya kwongo, Uhuru Kenyatta osebedo kaka mare gedo mar ute mag thieth ahinya ne joma yutogi ni piny. Dongruok ma kama midendo ni the universal health coverage osekelo konyruok ne jopiny. King'iyo be osiptende nodhi gi the universal health coverage ma kidhi osiptende kaka majowa joma ne dhi Russia, iyudo ka idhi register gi siling 50 to itimo ni thieth nono. Kendo be oduogo otimo ohakikisha ni ng'ato ka ng'ato register NHIF. Kesa register NHIF to koro inya yudo thieth. Ere kaka chenro gi nyalo konyo jopiny? King'iyo madaraka ne mokwongo nyaka sani en pod kaka president
wan mon koro wafikiria kaka wanyalo tiyo gi gigi monde watim ohala. Kakoro jatend piny Uhuru Kenyatta geno chiwo twak e nyasi mare mar madaraka mogik kaka jatend piny. Geno pod nitie ni dongruok manochako ibiro tieki koda piny owacho mabiro kawo telo bang' yiero ma dwe mar 8 ma higani. George Bati, Ramogi TV. Nyakora mugero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV nyaka seche gi bendero kamano kuom ote magi mago ma ichwale studio ka Moses Mbai wacho ka odwa kanyadundo Kevin wacho manyien yo makare mane nyinge kendo wacho nano mar Kisumo Zaria nanyisi ni thuolo mar ariyo en okang' Nerita gi Charles Odhiambo Seko kare e bat studio cha kan giwendo ne Edward Odundo mano Dr. Edward Odundo kabende gidhi wuoye thoro mar wacha ma en ikruok ne weche go mag rutaya TV nyinga Lydia jaloko marwa en Beto Tieno sade weche gi e yo makare. Achiel marwa kaka jo Kenya tich adek tarik 1 dwe mar auchiel 2022 jatend piny Uhuru Kenyatta dhi telo jo Kenya e nyasi mar achiel kachiel kowuok e pap mar Uhuru Gardens chakre saa 4 mar okinyi. Mane Ramogi TV, View Sasa kod Citizen Digital. Introducing a way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811*401# to get Thank You Lord. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mora mora. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Adwaro mana Yesu, osiep maber mopimi duto. Yesu, kopesa na. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ili mapuonjo, gwedho, roko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. Injili ngima Yesu kangeso saa 2 okinyi e Ramogi TV. Introducing Bima Tap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can have a
personal motor vehicle in a few simple steps. Dial star 487 hash for insurance. Chagua Bima Tap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number, and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your Bima Tap Comprehensive today. Direct line every day is sure. Kata iratego manade to chopo kinde ma teko ni dok piny. Ngima dhano chalo maua. Nitie kinde ma othieo ma ober neno mokalo. Nitie kinde ma koro sethieo ma kendo koro berie ne kich to kod winy mokalo. To chopo kinde ma kata bang' kosethieo kamano to nyako chak ner mit oner motho molwar piny ma kodhie ma wuogie iye. Chalo ngima dhano nyakora mga jwang'. E piny ka iwacho ni konyuoli to en hawi. Giko mar ngima to en gimo chuno. Giko mar ngima no chakore gi sama koro onge gimoro amora minyalo timo gi tekri ka timo ndalo maponi ti. Ji mang'eny rajolony osetimo nonro moyudo ni achiel kuom gik mamiyo ji lalo gi ngima gi piyo mokalo ahinya to bang' ka gisewe tiyo tije motegno en koso chenro makare mar ndalo yueyo e kinde ma pod gitiyo. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. No kawachwako e chenro mar duole inga chalso dhiambo ma chenro mabiti charia kendo en woluo ma osebedo ka jiwo mokalo ikruok ne retire. Dr. Edward Odundo oimore kendo machiegni. Mogi kane wago mbaka ne in jata tije e duol manoketi ni ng'iyo kaka kungo mar aheri nyalo konyo ga retirement benefit. Edward Odundo nga. An iluonga ni Dr. Edward Odundo e mbalariany ma Nairobi Nairobi. Puonjo natiyo retirement benefit kuom higni 10 mana chake pandi ni ngwen retire to put puonjo ke mane gima na yudo na yalo kasa retire na commissioner ma VAT mokwongo na bati nyaka retirement KRA kuom higni mang'eny no nyuola Siaya Ugenya Sihai kuma na nyuola tasomo Nairobi ka Nairobi University of Nairobi mayude my PhD primary ahinya ngeni primary kama adwa ni jo bwana chanwa somo go na somo Mbotela Estate Nairobi ini nchali wa mtaa ero kamana daktari kinde mani dongo nikech jomodonge town mana kaka jomodonge dala paro onge mar ng'iyo ni to kinde moro abiro retire achak ikora. Ang'o mane omiyo bedo gi chuny mar ng'iyo ahinya weche mag retire gi? Kech awinjo kisewuoye motegno ahinya chien kacha. Natiyo higni 16 to higni go okonya ng'eyo ka dak retire. Mose retire. Kiani ka bende ka retire ang'o yudo kono kasichopo higni go. To kana wuok time based authority gima yudo kana nitie maonge in school ma retirement bachako school miluongo no School of Pension and Retirement Studies. School mipuonji retire school ipuonje ji mondo yud kaka inyatiyo makoro ipuonjo ji kaka inyalo dak kise retire. The director ma school and retirement studies na chake 27 ji ong'e mana ni jok ma ondik tich machamo msara e jok ma jok manyalo ong'e ni kata mana jajua kali kata sama koro kinyal timo tin ka koro an gima yuthuru wani an ase retire to gima na yud no gima ng'e pension kata aye pesa erio okay ne the most important gima duong' ma ng'ato nyaka bed go mogik en okumba mar retirement mathieth miluongo no post retirement medical cover. Mane gima duong'
because okaye tayo mane di maduong to ko duon ke kana ta na yudo no kadhi ka tuo to nyaka ki yong in how yes corona wachako post retirement cover mar retirement okumba mar thieth sama ng'ato koro retire koro onge msara to yuto kama en kato bed jaji wakali mano kama chopoga ma jonyuol mathoth manok oikore koro tegemea nyithindo correct maka nyathi ok omi to koro ichako kuong'o nyathi koro Kenya ka wan kambe karibu abich mano Sanlam, APA, Jubilee, Britam, UAP an akawo okumba mar thieth mar APA to okumbani kikawe tichulo dichiel ok ichule kendo kaka gin ipogre nitie bronze mar shilling 1,500 nitie silver mar $1,000,000 to kod gold $1,300,000 to platinum $1,500,000 nakawo mar $1,500,000 ni to kikawo mar $1,500,000 to dwa ni chul dichiel shilling $2,500,000 kisechule kendo kichul kendo to kini nyalo chako kata mar $1,000,000 to gima daer wacho ni Ramogi nen ber kichako kano pesa gi chon ikawo kumbani mathieth chon makoro kaka in ichule musmus makichopo higni pera uchopo sa retire koro kichud ok ni koro pesa cha te ka $1,200,000 gi nus cha kichako chule sani to chulo matin kochopo sa yueyo to pokar pesa ogina koro nakae kata chopo higni pera uchiko nyaka chul dichiel ken gigni pera yo $1,000 kende dwe biga pera uchiel koro kichud kendo to in gi mar thieth kuma in go kendo akawo ken kod mar min ot joint kad wan an kada chiel an kad moro anyalo dhi tala to ng'en ma onge wach ma bo mi pesa ma to bende kin go to bedo ki ng'eni ng'ato bro wacho ni skora kano pesa go higni go te to kabed matuo pesa no dhi nono ok ing'e ko kituo ber ke kituo to koro bende ibudhi go lakini ber ka hospital gima dhano kwano manyaki go mokwongo en bedo go kumba mar thieth sami retire post retirement medical cover mano mokwongo kumba mar thieth mar retire mane gi mokwongo ma ng'ato nyaka bed go to ng'ato nyalo yudo matindo tindo kech samoro ng'ato jajua kali ka jajua kali kata kikawo nikech suptal kidhiye tibedo ni ibo chulo gimoro kata $1,100 nitie nyalo chako mos neno koro kumba gi ji yudo gi kambe mopogore opogore to dichako gikawo mana kichako kiritaya kako dichako tiyo kode inyalo kunga ibola ya no to kokoro chopo iweyo nikech sama pod to kamoro in okumba mar kar tich koro ikawo kumba kali awinji mane mokwongo mar ariyo dware ni bedgu pesa mo matin ma konyi mitiyogo odiochieng' gotichieng' okay yo chan pesa ma aching liquidity nikech kiwe tich msara kwa jidwe kame kaka ne koro dware makanye kuma pesa eri donje koro mimi kanye kwa mumi namba do kanye kuma pesa eri donje koro pesa mimi mara eri cha kae kama koro yudi kanye kuma yudi tich pesa mikonyo rigo kicho tin pesa eri tin kabisa pesa eri okinyal ken pesa kingiyo pesa mshahara mani chamo kata mini mi to kod pesa eri kaka 10% kende kuna tam mala para kani chamo mshahara ma $50,000 aeri en $50,000 te kende motin emiyo duogo kin kode okonyi nyiewo gik moko matin minyalo tiyo go pile ka pile mano mar ariyo mar adek adwa ni utem uchul gope tema in go kapod ok idhi retire kech ayudo ni chulo gopegi kise retire to tek
kata gedo dala ng'ato dwa go dala gi pesa retire ok nyalre, ok yot. Koro ka pod ok idhi retire, tem ahinya ichul gope te ma in go. Nikech kata kitiyo tije moko mwatiyo matindo tindo gi, iyudo ni ok chuli kaka ni chuli ga chon. Ginyalo kawo kata higa achiel, dweche ariyo, dweche adek kapod ok chuli. Koro bedo matek ni kichulo loan. Bank nyalo biro wacho na pod ok chulo. Koro wapei. To gikawo kata odi moma ni. Nikech idhi aheri, idhi retire ka in gi gope. Koro dwa te retire. Mondo koro kidhi retire, to koro in thuolo. Koro ing'iyo mana ngimani ma pile ka pile, okumba mar thieth be in go. Koro ka ibedo matuo to nitie kaka ikonyori. Awinji. Chako gimoro machuny. Nikech kidhi retire, ibiro yudo ka kinde mag in gi kinde mathoth maonge gi sa ariyo no kichiewo to mitimo. At least antie bugario mandiko mago bende konya nitie gima timo. To jomako maonge gima tim mano migi tich matimo. So timo gimihero. Kapod ok idhi retire. Obedo hala, obedo pur, kata ka en ndiko kaka koro iniero ndiko ni, kata ka en twak ne ji kuonde moro. Gimara mara mihero, chunyi hero. No, ok en gima mini pesa midwa gino. En gima chunyi hero mitimo. Mano mar ang'wen. Mar abich, adwa no ubed machiegni ganyuola. Nikech iyudo kiretire to ne anyuola ni mabor. Makoni simu maonge. Iyo ni goni simu wuoyo gi. Sama retire to ngenga ma wuoyo kodi, min nyalo gocho nyithindi. To machiegni kod anyuola. To bende koro nyithindi go bende kan gochni kan kejo ging'iyo kodi. To mano bende bo chan, at least joma mine tie kaka giriwre. To wan gi problem no. Joma chuo tek mondo mi odonji kidogo. To mano miacho nyaka ibed machiegni ganyuola. Kapod itiyo. Mondo sama retire. Makoro jok manyomi dich ka tich ka. Onge. To anyuola manyi chiegni gogi. Koro udhi mbele. Udhi mbele. Nikech ging'iyo ni nyaka walim muzecha. Nyo walimo. Walime chakre chon. No ginya chako limi kise retire to no limi ga chon. Daktari mokwongo ikoni waket okumba mathieth. Mano ariyo. Bende gi yore sama itiyogo pile ka pile. Maching man liquidity no. Cash. Nibiro koro ka eri mimi. Ka eri no. Kanya kamodo. Mar adek iwacho ni chul gope tema in go kapok idhi retire. Mar ang'wen ikoni chake ohala moro kata gimoro amora mitimo ka chunyi ohero. Mabiro yudo kaka inyalo tiyo maine. To mar abich ikoni bed machiegni ganyuola. Daktari, gigi ng'ato chako karang'o? Ber kichake kaka kech sani koro nitie jok maneni Ramogi TV kama odong' higni 2 to dhi retire. Sani en higni 60. Nya neno ka TSC okone jopuonj ma ni inyalo medo higni moko 2. Sirikal be kuonde moko medo ji higni 5. Ng'ato nego chak karang'o? Nitiere ng'at ma sani ja higni 20 mawacho ni an pod an gi higni mang'eny. Retire manade machako ikorane? Mane apani puonj ni ber. Emomiyo anachako skul ni. Eka puonj kichaka tich kama. Mwacho. Nikech kiparo ni momatin kumba mathieth no. Obo bedo mayot ni. Ok bedo matek ni kodi dwa dhi kawe kisechopo higni 60. To ng'ama osechopo machiegni retire, kiseyudo pesa heri, kaw pesa no mokwongo mitim, idhi kaw kumba mathieth. Kapod ok inyiewo matatu. Kapok igero dala. Kapok itimo gimoro amora. Ikaw kumba mathieth matin, yaka koro itim gik moko midwa timo. Aneno ka ji seche moko to retire, nyocha ne kochiegni retire to aneno ka wuod gimoro ni matimo maber kabisa e gweng'gi. Pesa
handshake oyawo go hard an gima sedo thuru agani ni ka je hardware magwen ji duto chaka gin gi duto gi gwen to gwen go bende giro ka onge kuma gwen go tero gi emomiyo dwa ni chak chon ing'e ang'o maber kodi ang'o mero ok ni gima bende dwa ni nikech mana kama ng'ato samoro ni piny ng'ato jajua ni jok ma kwana tamalo maduong' mokalo mar jo Kenya manie TV sani gin jok ma michule mtara dwe ka dwe samoro en jatep Kibuye samoro en jajua kali Siaya kacha samoro en ja ohala Andre odhi e nam kaka janam ere kaka janam nyalo retire kine gima timre ni an base authority mbao pension plan nyalo paro ka walande kodi mokalo walande kodi mbao pension plan to pod entie to kata kambi makamano gibene gichako mbao pension plan margi koro nyalo ga keto gimo matin ok en nyaka obdhi dwe ka dwe nikech ng'ama ni jua kali koro nyalo ga keto pesa yudo matin to kochopo ndakriche jua kali bende retire samo ko nyal kata timo gik matin ema iwago ni chopo sama koro ng'ato nyal kata riewore ng'ato ok nyal kata dhi e nam to pesa ne mano yudo ga chamo te koro kelo olokore jamifwa dhi e gweng' nikech koro okwecho kaka moro ok inyal miye to koro okuong'i ogwongi to kech na aseyudo kaka jua kali rech achiel en ga kata siling kaka siling pesa di en ga siling 300 to ka gin cha par group to rech achiel no siling 1000 odiechieng kuom dala siling prochiko koro 1000 Kenani ne Japar Japar kigolo rech achiel odiechieng